Erokamano, iluonga na Kumu. Koro kawuono waneno ni wabede gi ng'at molony e weche mamoko manyalo wuoyo kuomwa, manyalo wuoyonwa kaka wuonwa. Nitiere penjo mang'eny ma ji osebedo ka penjo this series mar Nyako pok okendi. Nikech wantiere harakati mar of legal mature age of marriage. Koro kaka wawuotho nade, to koro bende ber winjo kuom owetewa gi uncles wa gi wuonewa, just a few nuggets of wisdom. To koro kapok wadhie, nikech warwaki Michael Odhiambo. Michael olony e weche mag pesa, weche mag finance. Koro mondo to bende osekale osekalo this process ma osekendo, osedak for very many years. Koro I think he has earned a voice to be able to mondo owuo kodwa kaka nyithinde motayo this journey. But kapok wadhi e weche mag pesa, just to hear your thoughts. If a lady, how does a lady show you, they care for you? Ka luoko ni every weekend, abira luoko ni odi, atedo ni chapat, make sure atedo ni very good meals for the week. Now, speaking as a man, is that does that signal for you love, ama for you, how does somebody show nigi care? Biro tiyo na ot may not be Iluongo ni tiyo or biro lima e ot is not a way ma anyalo wacho ni mano onyiso hera ne. It would also depend ni usebet for how long. You said you've been courting for how long to warrant mondo be a loss with it mokeyot and everything. Mondo nyis hera, and the way I'd go about it, and it's an understanding with Yario. The way you communicate, the way you relate to the day-to-day activities mantie. Tie gik moko ma some issues nyalo dwaro pesa. At the end of the day. Kech ibro yudo ni nyako pod nigi kore, an be pod adak kode. Inyalo yudo ni en gi gimoro ma chande modwaro kony, obiro biro iri, onyalo penji mondo ikonye, and you'll discuss kiyie nyalo yie. In be as a man, shida nyalo maki in be. To inyalo loso kode be, en be. Ni gima kama otima, konya. Konyalo, obro yie. Omiyi. Nonyalo konyi e shida ni no. So, en kaka ji relate, and the most important ma kauga en the way you communicate. Communication is very key. Very key, even when you are courting. As you move on with time, it can never be ended. Kapani okonyal bedo endless. At one time, somebody nyaka approach wadgi. Let's take it to the next step. Yeah. Traditionally, it's the man. Ema penjoga. Traditionally? Yes. But tia neno mine betie penjo. Okay. Iparo nango? Iparo nade. And actually, aneno the Southern Africa part. It is very common. It is the ladies be organize everything, matim the surprise, and the man is not aware of. Ginamagi propose. Yeah. Although moka seneno, but they actually backfire also. Moko kidhi maber. Kech yudo ni there's that independence menyaka bed be. As you're moving forward.
Which kapod iwe your parents to decide for you and mondo giket the tick mano inyalo chopo 90 kapod irito tick. Yeah. So either way, ngata mopenjo, who ready to just watch out yes, you move to the next step. Okay. Yeah. And utime pio. Okay, one of my uncles when I was say propose mane wakoro wasewinjore. Nadhi ire. Niseni say wuoyo gi nyako. And we've put a date. I can remember it was April. No, it was August. Koro nanyise ni we will be wedding wabro timo next year in April. Nanyisa kijana kani arus timuru kata kiny. Nikech weche midwa winjo kuom nyako and weche ma ibro biune nyako about you akapat ni April na ubro chopo. Yeah. Koro nakawo advice nyambe koro tara ng'ama gima ng'ani wacho. Jaduong' wacho na kama. Sawa. Kara August ni kara wacho chwale nyaka December. And true to his word, mana gima natimo. Time pio enga first visit midine no declare interest. Before you know it itero dhok. Bang' mano dhok watero dwe mar 9 dwe mar 12 waka watimarus. Yeah. Koro doing it the right way and important. Doing it the right way kao nyako e lwet jonyuolne is also very important. Yeah. It's okay. African tradition ipod luwe ahinya entie and it gives the comfort. Witness ingeni jodala ko witness nyombo it is en kaka rubber stamp, it's like a signature. Mai wacho ni mae nyako mwang'eyo mae kijana mwang'eyo en wang'eye en wang'eye. Yeah. So iyudo ni as much as watimo the wedding makanisa, but there's also that before the makanisa cha there's also jodala base gather. You know, ni pre-wedding or something of the sort. Tindi dende ni pre-wedding. En pre-wedding adi. Okay, pre-wedding ene na sherehe actually the process manyombo cha. Nyombo, yes. Is more like a wedding. Okay, koro pimnwa kiko assume ni jitong'e. Don nyako poko kendi. To koro in gi process ma kijana bro nyisi kama. Koro we mondo process ideally onego bedo dhinare. Process ma kendo. Waseromo. Process kijana ni erikoro udongo use propose use amoa. The two of us wase koro wabet nyako. Anema koro organize a visit. The man. Adwa biro koru. Mondo I declare my interest. Yeah. Koro nyako ema dhi to inform parents. Ni wuoyi dwa biro. Koro the day mwadhi first visit en ga mana mar kijende. My age mates. Ema dhi and I'll have a spokesman. Kijana chiel madhi wuoyo. Like maybe my uncle or cousin. An elder cousin. Yes. Koro enena to go and declare my interest. Nwadwa kawo nyako. En mobro loso. In fact on that day an akaloso. Really? Ana chiema. Enena chiemo. To buki chiema ahinya. Okay, chiema ahinya. Kongo be samori kelo ni kanyo medo mana matin. Chiemo en mungwana. Ni mungwana. Koro enena chiemo, we talk, wuoyo. Iwinjore. Then from there winjore ni when we will meet for dowry.
maybe after dweche ariyo, dwe achiel, dweche ariyo. Which is agreed on that first visit. First visit. Koro kijana kabiro, to bendo bi kosepangre, kong'eyo ni the process is beginning. To chieng' madhi ni bende koro onego bed ni aseikra with a date mar nyombo. Okay. Yeah, mar nyombo. So the process mar nyombo be opogre ga, unyalo timo the nyiepo before a day, 3 days before. Dhok madwarore and everything, just minimum. Nikech chieng' nyombo ema gibiro nyisi how many dhok ma gidwaro. To en dhok, ok en diek. No, wan ga na dhok. Joluo on wan dhok. Maybe ko en diek ama rombe. En dhok. Dhok. Rombo kikelo to en ga machamo. Koro en ang' chinje. Maybe nikele matedo. Chame chieng'. Wach ne orumo. Ok kwane. En ok kwane. Koro en ga ina dhok. Yeah. Koro tentatively preparation ji tero ga dhok abich. Unyalo nyiewo adek abich. Kapod udhi winjo ni gidwaro adi. Oh. Yes. Koro wait. Chieng' ma ji odhi nyombo. Mudhi nyombo. Ikuongo inyiewo adek ama abich. Yeah, you go with udhi gi moko. Koro jaduong' kaka baba na, maybe my uncles, tudre gi wuon nyako. Nikech tiye onge tiende ni inyiewo dhiang' akia ni en koni to idwa kete kilomita 100 ni ting'o dhiang' itero kocha. Koro idhi to the nearest market gi kor nyako. Koro kata ka en koni kanyo mudhi nyiewo dhok tikelo gi e dala kanyo. Koro chieng' nyombo gik ma ji wacho gibiro wacho dhok adi ma gidwaro. Samoro be dhok nyalo bedo converted, nyalo will ne pesa, nyalo bedo converted to money. Kech ibiro yudo ni family ma be inyuome maybe ok gidwa dhok. Rito gi nyalo bedo shida. Yeah. Koro ka giwacho ni ne gidwaro 10, koro it depends. You will convert that to money. Okay.